Weche mamoko ni komiti e od bura nindo mamalo mochung' ne ratiro kod chike mag noendo jelaka koro ne omole kaunti nindo ma Kisumu ka otelnegi kod jaod bura mar Riedo Okil Paul Otiende Amollo e kawo pach jopiny kaluwore kod chike mopogore opogore mabende dhi nyime e od bura nindo mamalo katikalo kanyakla kod bende paro mar chik ka otwa kod jopiny. Okil Otiende Amollo yango ni jopiny nitiere kod ratiro mar mondo mi koro ging'e gigo eko mabende dhi nyime e od bura mamalo kaachiel kod paro duto mag chike mabende dwarore mar mondo mi okadhi. Kawuono ne wabiro mondo wawinj duond jopiny chik ma watemo mondo wakadhi manyiso kanuni kaka jopiny onego bed ni timo kapok okadh chik moro amora kata kapok sirikal moro amora man malo kata sirikal mar kaunti otimo gimoro. Chik no en chik ma pok wakadhe to en chik ma nwandiko an wuon kaka Otiende Amollo gi Honorable Samuel Chepkomba wandike mondo okonywa e wach mar pend chik mawacho ni duond jopiny nyaka winji. Koro sani ne wadhi e kor piny, wadhi Nakuru, Kericho, Nyamira, Kisii, Kisumu, Vihiga, kamano kwa kaw maoni mag jopiny. Koro kawuono wasekaw maoni mag jopiny gi Kisumu ka, kendo jo Kisumu miyowa maoni mapek kendo mabeyo kabisa mwadhi bet piny mondo wachambwa mondo wang'i kaka wabro loso chik no mondo wuog maber.